mbaka wacho ni article 150 bet orida ahinya. Ang'eni jopiny biro penjo ni to ponono ni Duma Supreme Court ong'ado ni ji dok e yiero. To en mana IBC makoro nyodwanyore ni ema dhi tayo yiero ni kendo. To ne yiero moko matindo mag MCA. Gisani en manyako tayo yiero. Kech migosi Chebukati ni e tich nyaka dwe mar achiel tarik 23. Ndalo 60 ni e thuolo no. Wan kama te Kenya. Wabro yudo yue nyakwara mga juang kawaduogo. Wantie kod thuond weche bende mabende wabro fuono kokalo kuom chenro makawuono wiki kwil. Wan kod reporters mekwa e county ma Mombasa, kaachiel kod county ma Kakamega bende mabende luonwa weche mag yiero ma itimo e counties go. Wibeke kwil e county ma Nakuru, mano e kar komod bura mar Ongai, kaachiel kod Kacheliba bende, Pokot South kod Kitui Rural. Bende wan kod jogewa mabende ochung' kanyo mar neno ni onge wach moro moro bai. Ma en Ramogi TV. Kaka wanene biro bang' ndalo manok kende.